Erokamano ahinya Boaz Waruku kuom bedo kodwa kendo kuom somo paro e yo makare. Wachopo kama koro watieko dakika ma omiya kar ka oserumo. To erokamano kuom paro mabendi medo somonwa kar kanyo Boaz Waruku. Ka ntiere kar ka kod Collins Oyuu jagoro mar KNUT, wachopo kama wadatieko. Kama wadatieko kar ka. Penjo gin magi. Jopuonj mawacho ni kata maparo ma chunygi oyie ni nyaka sani ponono Collins Oyuu ok wuo e logi. Gichung' e lo in kaka jagoro maduong'. Iloso e lo in wuon kaka KNUT kose lo jopuonj mamoko gidwachi kama gintiere piny kacha. Kose jotelo e kuku mar telo mar KNUT ema iloso e logi. Bende un gi ground penjo ma kamano minyalo penji. Machielo jogo maneno ka diponi riwruok mar KNUT obedo andhoga dikon gi nade kimedo gi wach mari mogik. Apani penjo ne en penjo maber. Achak gi mar ariyo onge ng'ama andhogo. Ka nitie japuonj mwandhogo to weye chamo phase 2 mar CBA in arrears. Obiro. Emomiyo awacho ni motelo ni payroll pok olor. En tich matek ma Teacher Service Commission Department ma Finance nigo. Mane gin mana e odugu margi kamopondo mondo gitiek wach payroll. Japuonj oyud phase 2 in arrears. Analose lo jopuonj duto ni wach structures mag Kenya National Union of Teachers odhi nyake e staff room ka staff room. Staff ka staff yiero ng'ama iluongo ni school representative. Ae bas bang' yiero ng'ama iluongo ni branch executive committee member. Bang' branch executive committee member iyiero ng'ama iluongo ni county council. The county council sudo mayier regional council. Then wabedo gi region ka region makelo members of the National Executive Council. To ja NEC en mouthpiece mar region ka region. An NECs gi emanya bedo go kaka chik wadwaro ni wach giwuoyo on behalf of the rest in the structure. An awuoyo on behalf of the rest in the structure at the topmost. Ma anachiko itani members of the National Executive Council. Kenda wacho ni tanuoyo. Ni bura manyo wango nyoka usiche beach. Ok nyen bura mayot. Ma position mar NEC okao emanya kalandi. Sama ng'ato wacho ni anandhoga be an 43 members of the NEC. Odhi openja ne ja NEC mare kumobete sani. Ni bura nyodhi nade. Let us not go personal. Ase yuda yany mang'eny mabe moko wacho ni gimosa. Siling achiel oseor ka madhi chiegni siling 100 gi wiye. To onge wachero Gidang'e ni mane namba ni. Ni be mane namba na tigeni Safaricom kano register namba na gi petrol station moro kuma natiye bondo chon. Ni Kenol petrol station bondo. Aneno ka gwacho ma ja Kenol ma okeno yu mane an. Ora mos goye kakao gi kende yo mayom. Kenda hero. Mondo umosa to ka umosa tamiyo thuolo achiwo thuolo mar pimonu gima temre. An okawuo kako yo. Awuoyo kaka spokesperson ma the Kenya National Union of Teachers led by the National Executive Council. Erokamano ahinya jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyuu. Mathoth biro ang'eni Ramogi TV bende wamedo luwo sigana makama ka wakawi sani ka wachoko weche manyien jofama wadhi bedo kar ka mondo mi wadhi nyime kod twak makama kichiwo ler. Gino ma otimore ana yie biro